Ageno ni rio maber jahera mar penj laktar ka wawacho ni ngima en mwandu. Bate chiro ni en Andutho Tieno kendo en ga morna mar bedo kodi odiechieng' kodiechieng'. Amor ni wendo wa kendo daktari osechopo e studio ka en studio wa Makisumo. Abo miye thuolo mondo mi onyiswa nyinge en nyakanye, olonye weche mage kae to wadonje twak achiel kachiel kokwa ketho kinde machiegni penj laktar. Erokamano Ruth. Ani luonga ni Winnie Alando, nyang'ia Alego. Alonye weche mek nutrition. Erokamano. Nutrition tiende ni? Nutrition tiende ni chiemo kaka ji onego bed ni chiemo maber mondo ji obed gi afya maber. Manyiso ni chiemo nyalo kelo afya maber. Chiemo nyalo kelo afya maber. E yore mage Winnie Alando. Chiemo nyalo kelo afya maber ka ng'ato oluwo kako onego bed ni chiemo kako onego bed ni dhano onego chiem, aher nyithindo kata joma dongo. Nikech migawo ma afya ogolo gik moko miluongo ni food groups monego bed ni ji puonjore kako onego bed ni gipango chiembgi kata kwa dhi e sizes kata kiwango monego bed ni ng'ato chamo seche monego bed ni ochieme. Mama en kidieny manyien food groups across life cycle. Iwacho ni mogol kod piny owacho. Ma an ogol karang'o Winnie? Ma nogol 2019 e ndalo ma ne COVID nitie. Nikech chon nitie kaka ni puonjo ga ji mondo chiem. Nwang'iso gi ni gicham chiemo man gi carbohydrates, chiemo man gi proteins, gi chiemo man gi vitamins, gi modhi. Lakini mago neno ka oganda ok elewa kako onego bed ni gipango chiemo go. Koro nolos kidienye matino tino ma king'is ipuonjo ng'ato to ng'ato nyalo paro to nitie kaka onego bed ni be ipango gi ne wach ni nyithindo kata ne joma dongo. Emo miyo koro warwaki studio de chieng' makawuono nikech moro ma ok wang'eyo in ing'eyo kotenore kod weche mag chiemo makare, weche mag nutrition. Koro wadwa ni mondo mi wagoe mbaka kotenore kod weche mag food groups. Kaka iwacho ni piny owacho nosegolo chenro makende kata kaka onego bed ni ji chiemo e yo makare. Ang'o mipani twagni ber mondo wabed godo odiechieng' makawuono? Twagni ber mondo ji onego bed ni ng'eyo kaka onego bed ni chiemo monego bed ni kelo negi afya maber gi kaka onego bed ni gipango chiembgi. Manyiso ni kipango chiemo to kodhi konyi? Kipango chiemo to kodhi konyi. Odhi timo onyalo mi mondo ibed gi tuoche moko mang'eny, kaka tuoche moko matindo waluongo ni non-communicable disease ma miyo dhano bedo gi kilo mang'eny, kelo pressure kata kelo tuoche sukari. Kanyo dhi kelo e penjo machielo ni chutho tij food groups kata migawo momiyo wantiere kod food groups en ang'o? Tij food groups en mondo oganda mondo oelewa ni ing'eni king'iso ng'ato ni dhi cham carbohydrates, nitie joma kia wacho, nitie joma kia ni chiemo mage man gi carbohydrates to chiemo mage man gi proteins. Koro kwa keto gi kidienje matino gi to dhano elewa maber to nitie kaka wapango gi ni onego bed ni chamo kidieny marom kama e odiechieng' achiel. Koro mano bedo mayot mondo dhano cham gi kamano, alafu be konyo ji mondo cham chiemo ma ginya yudo mayot kuonde ma gidake. Joma monego bed ni kawo weche mag food groups gi gima in pek madwarore to ang'o momiyo? Wan gi food groups ma nyithindo, to wan gi mamine ma dhodho, ayach gi joma dongo. Gin mopogore opogore. Ma nyithindo wan go 7, ma joma dongo wan go 10. Koro mine mapek? Mine mapek be gin 10, mine madhodho be gin 10. To joma dongo mine mapek gi mine madhodho onego bed ni gichamo 5 kuom 10 godiechieng' achiel. To nitie kaka sporadic kiketo gi e odiechieng' achiel to yot mondo icham chiemo go ichop food groups 5 odiechieng' achiel. Nyithindo matindo onego bed ni chamo 4 out of 7 odiechieng' achiel. Koro mano bedo mayot. Nikech mantiere ga kod kidieny moro bende ma oting'o jok ma samoro higi oseniang' kata jogo mantiere kod tuoche mopogore opogore, mamoro kaka ng'at ma ngima maonge kod tuoche nyalo chiemo kata tiyo kod food group opogore kod kaka ng'at ma samoro ntiere kod tuoche mopogore opogore tiyo kod food group. Joma tuo nya tiyo gi food groups gi. Ok oket gi oko, ginya tiyo gi food groups gi. Lakini koro gima warango en kiwango ma chiemo monego bed ni gichamo. Nikech for example kawacho ni joma nigi tuo sukari, nitie chiemo man gi carbohydrates makelo teko ok onego bed ni gichamo mang'eny. Chiemo man gi sukari ok onego bed ni gichamo mang'eny. Jomoti nitie chiemo moko monego bed ni ok gicham mang'eny to moko gichamo. Koro food groups gin ma ji te. En mana kiwango. Adwa ni wachak kod kidieny mokwongo ma bende thothne en kidieny ma bende waluoro kendo wairanya nikech gine joma bobet e piny odiechieng' makiny. Food groups mag joma pod tindo kata nyithindo under 5. Thoro chalo nade? Koro food groups mek nyithindo under 5 gin 7.
Mokwongo gi dho kizungu iluongo ni grains, grain products, gi starchy foods. Mago kodhi, mago cham, mago chiemo makelo teko kaka mchele, kaka manitie e screen gi. Kaka spaghetti, mchele, waru, rabuon, nduma, mago chiemo manitie group mokwongo. Cham kaka bel, kal, oduma, mago nitie group mokwongo. Group mar ariyo, waluongo gi ni pulses, nuts and seeds. Pulses gin chiemo kaka oganda, gin chiemo kaka olayo, mago e pulses. To kwa dhi e wach nuts and seeds, gin kaka njugu. Ma onego bedni nyithindo chamo. Koko nya chamo njugu, to iloso ni peanut paste. Onego bedni keto nyithinde chiemo. Kwa dhi e wach seeds, wan gi gik moko kaka simsim. Mago nyithindo onego bedni chamo. Wan gi kodhi mek watermelon, wan gi kodhi mek budho. Be mago ber mondo nyithindo cham. Kasto kidieny mara adek, wan gi dairy and dairy products. Mago chak, gi gik miloso gi chak, kaka yogurt, kata mala. Kasto wan gi kidieny mara ang'wen, magi dairy products gi. En chak, to nitie butter, but sana sana gi nyithindo, wa focus on chak, yogurt, kata mala. Nikech bok wadwa ni gi chak chamo gik mantie gi skari chon. Kasto kidieny mara ang'wen, wan gi fleshy foods. Fleshy foods no tingo chiemo kaka ringo, chiemo kaka matumbo, otingo mena, otingo rech, otingo gweno. Yes. Magi groups mani fleshy foods. To chiemo kaka rech, mix rech go mena, nikech kingiso rech, ongemna imbuta, dinga lakini ji weyo mena. But mena be en important monego bedni gero del nyithindo. Kasto group mar abich, wan gi tong. Tong be nie grube kende. Group mar abich wan gi tong. Onya bet tong mora mora. Tong ma gweno, tong ma bata mzinga, atudo. Onya bet tong mara mora. Kasto group mar auchiel, wan gi milongo ni vitamin A rich foods and vegetables. Gin chiemo manigi vitamin A, gin fruits manigi vitamin A, galode manigi vitamin A. Magalode ma kaka kienyeji giri, skuma, spinach, alode ma green, gin gi vitamin A. Ko cham gi ka gin green kama. Ko cham gi ka gin majan. O ko cham gi ka giselokre brown. Gin gi vitamin A. Kasto olemo ma igi en yellow, kata igi en orange. Nigi vitamin A. Kaka carrots, nigi vitamin A. Maembe mochiek, nigi vitamin A. Budho nigi vitamin A. Butternut nigi vitamin A. Popo nigi vitamin A. Kasto group mogik, wan gi other fruits and other vegetables. Mago olemo maonge vitamin A kaka avocado, kaka jamna, kaka maembe manumu, rabolo, mago nie grubno. Kasto wan galode be maonge vitamin A kaka cabbage, nyanya be en alot, kitungu be en alot, dania, bringanya. Nikech kitedo onego bedni mago be ikwano ni chama alot. Ok onego bedni wawegi thegi nikech nitie gik magikelo del. Koro grube abiriyo go gin mek nyithindo. Koro nyathi onego bedni imiyo 4 out of 7 odiochieng' achiel. To kipango kaka onego bedni nyathino chiemo, ibo yudo ni mama okalo kata bich. Ting'eni mano ber. Mano wacho ni nyathino chiemo e yo maber to orite yo maber. Koro mano yot, instead of nyiso ji ni gicham carbohydrates, gicham proteins, kidienye go yot pango chiemo na nyathi. Wow, okay. Nikech hindi chon kaka waonjoga ni proteins, carbohydrates, vitamins kamano watieko. To koro sani iwacho ni food groups mabende bire kidienje mopogore opogore. Tong nie grube kende en owuon. Other vegetables ntiere group gi gin giwegi. Wantiere kod pulses and nuts. Pulse and nuts says pulse, nuts gi seeds. Pulse, nuts gi seeds. Wantiere kod alode matiere kod vitamin A. Wantiere kod dairy products. Ting'eni koro kirango grube abiriyo go, group mokwongo nigi carbohydrates kende. Group mokwongo no. Kasto man gi proteins en group mar ariyo nyaka group mar abich. Koro ineno kingiso ng'ato mani koro onginje nikech kingiso ng'ato chon ni cham proteins, ong'e ni ringo, gi rech gi gweno. Gi oganda moko ok nya paro ni oganda kata olayo en proteins. Koro ginge bana ni mago. Koro ng'ato ng'isi ni an ok anya afford, ok anya yuto na ok nya miya cham ringo kata e week. Koro ng'ise ni kata oganda be nie grubo, oganda be nitie gi proteins, olayo be nitie gi proteins monego bedni minyalo chamo. Koro opoggi e kidienye go mondo kok inya chamo group manigi ringo to inya chamo group manigi olayo.
Kokinya chamo man golayo tinya chamo tong. Doka seeds, Yes. dairy products. Yes. Adwa mi kibarua matin, nikech opuonjo oganda wa kaka inyalo chiem mayo makare kitiyo kod food groups, ma bende sani koro kidieny mokwongo iwachonwa kacha ni mar nyithindo en grube 7. Kidieny mokwongo gina carbohydrates te, to modongi koro gin kidieny ng'injo matindo tindo to gin mag proteins. Adwa ni mondo mi wapang ne nyathi ma ja grade 2 odhi school tangu duogo seche makar sa 9 kaka janyuol mane kor gwenge chunyi boma ma Kisumu Manyata kama dwa pango ne nyathine chiembe odiechieng' ni ka watiyo kod grube 7 gi nikech ni wacho ni kaber to chiemo gi onego bed ni nyathi chamo mane grube gi te wachagi kanyo kwachako gi breakfast. Koro gokinyi mama ni nyamiyo nyathi chai kata nyuka man gi bel. Nyuka man gi bel kata kal. Carbohydrate group 1. Yes. Onyamie maybe gi mkate kata gi mandas. Carbohydrate. Kasto keto olemo. Onyalo chiwo maybe rabolo ama onyalo chiwo maembe mong'ado matin. Mano sawa. Ka nyathi dhi e school onego bedni obedo packed, ipack ne snacks. To wahinyo ga miyo nyithindo mkate kata gi gimoro. Wanya keto ne chak, wanya keto ne olemo, to wanya keto ne kata mkate. Mano wan gi chak kanyo already, to wan go olemo. Mago grube 3 mwaseketo. Mano bochamo break time. Sa 7 e school nyathini nya chamo mchele go ganda. Mano waseketo group mar 4 ma en pulses. Koduogo godhiambo sa 10 inyamiye nyuka. Gotieno onya chamo tong, skuma gi kuon. Mano wasekalo grube 5. Nikech wachako gi nyuka, mandas, golemo. Mago grube 2. Seche moko awachni awachiwo rabolo gokinyi. Mago grube 2. Mago grain products, starchy foods, kasto gi other fruits. Kasto waketo ne chak, waketo ne maybe mkate, waketo ne gi popo, piece matin. Popo no en vitamin A already, mano group mar 3. Chak and dairy products group mar 4. Sa 7 nikech nyithiwa inyo tedo ne gi mchele go ganda e school kata mchele go layo. Ochamo mchele go layo kata mchele go ganda e school, mano group ma pulses waseketo kanyo. Wamedo ganda. Koduogo sa 10 imiyo nyuka nikech nyithindo onego bedni chiemo matis but seche mang'eny nikech pod gidongo. Gotieno wamiye kuon, wamiye tong, wamiye alot, maybe spinach kata skuma. Mano pod wan gi group ma vitamin rich vegetables, kasto tong wan gi eggs. In 24 hours by the time nyathino dhi nindo wasetieko wakalo food groups 4. Koro mano yot pimone mama kako onego pang chiemo rather than ng'ise moko madongo mano wacho chon ka. Apa ni owinjore maber mokalo kendo kapo nono ni ng'ato nyalo chiko ite kendo nyalo luwo wechegi to kete mayot mokalo. Kaito bende apa ni ing'i alwora ni en ang'o ma ng'eny kuma intiere. Thoth gigi nitiere, yudo ka samoro wapuro layo, samoro wapuro ganda, yudo ka lot nitiere, kabich nitiere, other vegetables, nyanya, kachiel kod gik makamago nitiere. Aparo ni wakaw yweyo ka waduogo to wadhi nyime. Seche waduogo wadhi nyane weche ma balanced plate for health. Tiende ni nitiere plate monego bed balanced ne ngima makare. En penj laktar kokalo Ramogi TV, ngima en mwandu. Kik idhi mabor kik isudi. Weche mag grube mag chiemo, tong nie grube yore, kabich, karat nitiere grube yore. Weche mag chak nitiere grube mar tong kacha donge. Tong ni kende, chak ni kende, akaito kuon ni kende, kaito kwaduogo koni alode mag green ni kende. Emomi wantiere kod jalony marudi chieng' waka wuono bomedo pimonwa kik isudi. You guys watched the game last night? Of course, on Showmax. Showmax iko na board? Yeah, the Showmax app on your phone. Every Premier League game live for 500 bob a month. Go serious? Oh, no, niambie. Match highlights, previews, reviews. Gold Rush, The Righty Show. I love that guy. And don't forget your documentaries. And you can rewind and pause any game live. This is the one game I need us to rewind right now. Let's go. Bro, I think it's Mike's turn. Check out the new Showmax app today and get every Premier League game live on your phone for just 500 shillings a month.
Shika Showmax, streaming for Africa. Lego. Sigana ni medo minore gi weche mag miriambo kod miganga. Meher kaul gil, yini biro timango. Kare. To joma onge ketho ema hinyore ahinya. Kuom higni 5 ne in kanye, baba in bende ni wuonda kae. Weche era medo bedo matek kendo mapek. Akwai mondo in iwuog e odni sani. An nasiche koiko kaka Samaira gi Sara biro timo arus. Kata kamano, joma oherore ok nyal pando heragino. Andisora. Aber. Avatar. Ewi magi duto, nyaka joot achiel chung' kanyakla. Ere kaka unyalo tona joma richo ka? An awinjo kan gi wich kuot mang'eny ahinya. Adwaro mondo atemo kaka untie kae. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 otieno. Mana Ramogi TV. Ikrine nyiero ma ok rum. Riwri kodwa e tugo man gi mor gi nyiero mochwere. Ang'o momiyo itimori ka jo Homa Bay? Onge wach moro minyalo mede. Tich abich ka tich abich ne chenro mar Nyarkochia. Adwa ni rudho sufria ni ma ler piat kang'era kama kaneno sucha. Kendo we kinde mag moro bedie. Damo biro ka gi ich madhiro satini Owada jok sainago jok moa dala ok nyager. Nyiero e yath maber moloyo. Onge kaka jalo wanyna donje wach makia. Bendi gina nyago nduru ka. Achakni. Nyarkochia. Tich abich ka tich abich, saa 1:45 otieno. Kik bai. Nyarkogi. Kenya Eratiel. Has a space to say what Gima Jacob Dwawacho. The opposition nothing nyake Supreme Court nge waba tieki. Onliet. Jumapil ka Jumapil. Ana chungo mama Ratil kadel war piny. Ka adwani wa discuss kaka Kenya dhi. Winj twak magora til piny. One was gore no opposition. One was gore no opposition 50 years. Mae ukiparka kele wich bar moro. UDA onge kama pose donje. Adwani penje bati. Koso donje kona mane. Saa 1:30 otieno. Siasa mar piny Kenya en siasa koso dongruok. Ka ikelo ni kod George Bati. Kik bai. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Food groups ema iwadgo emba kodi chiemo makawuono chiemo makare. Intiere kod nyathi onego beni ochamo moingo grube 5 ka beto grube 7 mag chiemo ma migawo mar weche mag thieth recommend kata dwani mondo mi gicham. To mana kisange matindo tindo kaka ne opimnwa nyalo nyuka kata getong nyalo mede kata maembe mochiek kata kochopo sabi 5 kanyo inyalo ore kata gi yogurt kochopo kamano mondo mi nyathi chiemo makare. Kanyo wadhi yino watu kata plate ma balance kata san mobedo balance for health ne ngima makare. Koro wangiso ji ni e sandi ineno seche moko kidhi e dukni nitie sende moko mwanenoga to ang'eni seche moko ok waranggiga. Maybe wacho ni mago mek nyithindo. Kato ginen ga maber. Ok ginen ga maber. Kitoko kidhi kito chiembi mondo icham. Nus masano onego bed ni galode. Talode ok gin mana boss, spinach, wan gi carrots gina lode. Kitungu gina lode. Koro nus masan onego bed ni galode. Kasto nus modong wapogo diere. Waketo
chiemo mamedo mamiyo ji dongo proteins, chiemo manigi proteins, kasto nus waketo chiemo manigi carbohydrates, kasto golemo thenge, kasto gi pi. But nus ma san onego nitie galodi. Ingeni magin alodi. Koro alode ok gin mana chiemo ma ok gin mana alode kienyeji kata skuma kata cabbage, alode ng'eny. Koro ingeni kinyiso ng'ato no cham nus ma san obet galot, to eno ni idwa kete no cham alot mang'eny. But mane kaka onego bed ni san bet kitoko chibi mondi cham. Mama onego bed e odiechieng' koso onego bed per serving. Sasa onego bed ni nitiere kamano koso mangima ka gichoko sa onego bed ni onego bed ni sa mi tangiso gaji ni gokinyi wach ni iluongo ga ni breakfast. Breakfast wadongo kwang'eyo ni ji madho ga mana chai. But ing'eni gotieno te ok ichiemo, ichiemo gokinyi ka iol, ichiemo gokinyi ka kech kai, tidwa bi tijeni. Kata gokinyi kinya mana chamo kata lot gi kuon to bera bo mi iteko mondo itim go giki. Omiyo time mora michiemo onego bed ni nus masandi ne galot. Kasto nus modong wapogo diriyo, waketo chiemo manigi proteins, chiemo manigi carbohydrates. Wanya keto kuon kata gi tong', wanya keto kuon kata gi ring'o, wanya keto kata kichamo mchele, wanya keto mchele, oganda, nus bedo galot. Adwa ke nyathi ma ja grade 2 cha. Wadwa loso ne chiemo mokinyi breakfast mana kaka ne wacho. Kata mokwongo kaka ne wacho ni wamiye nyuka. Ni wacho ni wamiye nyuka, kata ni wacho ni wamede gi awacheni wanyamiyo nyuka kata gi mandas, kata gi mkate, kata golemo. Gima miyo awacho nyuka nikech nyathi kadongo kiwango mar remo kano dhoth kiwango mar remo noyudo kuom chak mathuno. Lakini kochopo dweche 6 kiwango mar remo ok oyud from chak koro. Koro onego bed ni wachiwo nyuka man gi bel nikech bel gi kal miyo remb ng'ato dhi malo. Emo miyo ber kimiyo nyithindo nyuk bel kata nyuk kal. Mana understand, mano wawinjo maber mokalo. Adwa dwoki mane food groups mane wago mbaka cha. Bel gi kal luare group 1 carbohydrates donge. Mandas en ngano luare group 1 carbohydrates, right? Kaito wantiere kacha kod mkati en ngano carbohydrates. Ma en breakfast ma bende ilero nwa kacha ni kaber to nego beni sasa ma ngato bedo piny gi chiemo to nego beni sande nitiere kod chiemo giduto te. Nyathi mani pango ne breakfast kod nyuka mantiere gi bel gi kal, mimiyo mandas kaachiel kod mkati, itimo ne nyathi ni justice koso kitimo ne justice. One okitimo ne justice. Mano gik ma ji timo pile pile. Ideally nyathini nyaka kata chamo mchele goganda gokinyi galot to luwe pi to dhi e school. Lakini wadongo kwa ng'eyo ni chae kata nyuka gima onego bed ni wachamo gokinyi. Kasto ing'eni seche michako miyo nyathi chiemo and it's like ipuonjo nyathi. To nitie gik moko ma kokimiye chon bochopo higa ma ok odwa chamogi kata kitemo miye to ok odwa chamogi. Ka gokinyi wanya kata yudo lemo ama wanya yudo oganda, wayud peas matin gi carrots to gi mchele, mano nya bedo maber ne nyathi ma dhi school gokinyi. Kech mano bo miye teko ma bete class winjo gitimo gike nyaka saa 4 mochamo break. Mondo mi wakonjo nyuol anyalo meda kata nyalo paro samoro ko kawacho makare ti nyalo konya nikech ne jalonyo kan jalonye. Chiemo ma ji ochamo otieno odongo mondo ji no chamo mchele gi oganda gi cabbage. Nyalo ga bedo maber kama gi ema kaina nyame kori nyalo tigo do kaka breakfast nikech samoro nu chiemo sa 12 koro mchele oganda kata lot matina to alot ni bende keto other vegetables kaka maybe carrot hoho kod gik makamago. Hoho, nyanya, kitungu. Chiemo ni inya chame gokinyi komure tinya chame gokinyi onge rachne. Nikech chiemo monindo rach mana kichame gokinyi komure nikech ng'ato nya yudo tuoche mopogore. But komure tinya chame gokinyi kaka breakfast. Kendo mano breakfast ma healthy, ma heavy maber, mami ichako chiengi kin active maber. Komure to kendo komure maber. Ok mura ni wodo nikete mach. Imure mondo bed maliet. Adwa ni mondo wang'ie kidienje mopogore mag chiemo ni semulo. Tadwa ni mondo mikoro wawuoth mos mondo mi oganda wa ong'e wawacho weche mag food groups, grube mag chiemo. Wantiere kacha kod olembe.
Olembe iboiswa ni gilware group mane kaito tijgi maduong' en ang'o? Olembe nitie grube ariyo. Wan gi group mantie gi vitamin A, fruits, to wan gi group man imiluongo ni other fruits kende. Vitamin A fruits wacho ni gin kaka carrots, kasto gin fruits moko ma igi ki ing'eyo i olemo tiyudo ka either en orange kata en yellow. Mago group manigi vitamin A, kaka maembe mochiek wacho ni popo be nigi vitamin A. Kasto kwa dhie other groups gin olembe moko mwachamo gin nitie rabolo, nitie avocado, wan gi jamna, wan gi mapera, wan gi pears, mago nitie other groups. Koro olembe nie grube kidienje ariyo. To olembe nigi nutrient milongo ni vitamins, kasto gi minerals moko. Koro tij olembe en miyo del mondo ogore gi tuoche. O build immune system. O miyo del mondo ogore gi tuoche, to protect del mondo kik yud tuoche mopogre opogre. Mama ne tich maduong' mar olembe. Mane tich maduong' mar olembe. Ema miyo ndalo Covid ning'iso ji ni ji ocham alode golembe mang'eny. Ma wantiere kod kidienje ariyo mag olembe, other fruits, kwa moting'o pears gini. Pears gini. Magi tiluongo ni other nikech ang'o? Other nikech no segregate vitamin A gi fruits mamoko maonge vitamin A. Omiyo noketgi kidienje ariyo. Nikech vitamin A en vitamin ma en important ne mine mayach, mine madhodho gi nyithindo buo higni 5. Omiyo noketgi kidienje ariyo mopogre opogre. Nikech okonyo be e wach wang'. Nyathi konyuol wenge ne develop fully kochopo 6 years. Koro vitamin A konyo immune system mondo kidienje gik ma gore gi tuoche mondo bed motegno, kasto be konyo e yo wang' mondo wang' nyathi obed maber. Vegetables, alode, tiere group mane kato tijgi maduong' e diet kata e sand ng'ato en ang'o? Koro vegetables be wantiego e grube ariyo. Vegetables wantiegi e group ma vitamin A, rich vegetables, mago vegetables ma green, ma majan, tichamo ga gin majan. Kasto wantie e group moro, kwa bi e chiemo mek joma dongo, wantie group moro bilongo ni dark green leafy vegetables. Nikech wan gi vegetables moko mo gin leafy tende ni gin gi it madongo dongo. Kaso nitie alode moko kaka bo ok gin gi it madongo dongo, lakini gin gi vitamin A nikech gin majan. Kasto nitie kidienje moro milongo ni other vegetables. Koro vegetables alode nitie kidienje 3. Other vegetables gin kaka hoho, cabbage, wan gi broccoli, wan gi dania, wan gi nyanya, wan gi bringanya, wan gi kitungu. Koro alode nitie kidienje 3. To vegetables gi nitie gi gik mopogre opogre makonyo del. For example, kichamo alot tichame kapod en majan kamano, nikech aparo ni yotedo ema thago ga ji seche moko gichamo alot kose lokre brown. Miyo dhano madili milongo ni iron. Iron tije en medo remo e del. Alode gi be geng'o tuoche, konyo del mondo geng' tuoche. Gin kaka olemo. Konyo del mondo geng' tuoche, to gero gik monego bed ni gore gi tuoche e del dhano. Okay, ma alode wantiere kod kidienje 3 mopogore opogore. Olembe wantiere kod kidienje 2 mopogore opogore. Kaito kod dhi korka chiemo kaka wabodonja ni weche mag starchy foods, ma bende wadwani mondo wadhi ane kidienje machielo. To kapok wachopo kanyo dwani mondo miler nwa matin nono. Ni seche ma ng'ato koro chamo alode kachiel kod olembe waluongo kacha ni fruit and vegetables, portion maber kapo nikech diere moro nawinjo ni nitie ng'ato mane owacho ni no chamo alode gi olembe kende. Portion maber nyalo bedo machalo nade? Kinyalo pim kata kinyalo ng'i kata kinyalo alot inya chamo mang'eny, nikech alot gima wiye wilgo, alot be konyo e skin ma dhano. Omiyo dend dhano bedo maber. Alot inya chamo kaka wacho ni kwa dhi e san nus. To each and every meal mora mora michamo ber ka nitie olemo, to ber ka nitie alot. Kata e odiochieng' ber kichamo olemo dichiel kata diriyo e odiochieng'. Lakini nitie jomoko machamo alot kende to gicham chiemo moko. Tiende ni nitie gik moko mok giyud. Food group achiel kata chiemo type achiel ok nyami gimoro amora midwaro e dend. Nyaka icham
variety mek chiemo mondo yud gimoro amora e dendi. En page laktar biro ni achiel kachiel kokalo Ramogi TV ngima en mwandu weche gi bende ni ng'eyo ka ni ng'eyo gi to ber adwani mondo mi imed ng'eyo gi kata kamano adwani mondo madhi ane kidieny machielo mar chiemo wadendo kacha ni starchy foods mabende ni wacho ni gin e group 1 thoth ni gin carbohydrates wacho ni gin e group 1 tijgi maduong' ni wacho ni en mar medo teko kasto tijgi moro en mabe konyo temperature madel obed maber o balance temperature madel but sana en mana mamedo teko mondo ng'ato obed gi energy matimo gike. Starchy foods oting'o chiemo kaka kuon, oting'o rabuon, oting'o nduma, oting'o waru, oting'o rabolo manumuni, oting'o moko mwanye duka gi mkate, oting'o mandas, oting'o chapat, oting'o indomie, oting'o spaghetti, mago starchy foods te. Gini wacho ni portion onego bed ni chalo nade? Portion onego bed ni tin kabisa nikech lure okawacho ni tin kabisa but nus masan like awacho ni a quarter masan onego bed ni gin gi starchy foods but be lure gi tich mitiyo. Nitie joma chame mang'eny, ng'eni ji toko ga opposite. Starchy foods ema waketo mang'eny, alot waketo matin. To seche moko ng'ato ok tim gimoro amora. Ochiemo to beta obet office, kotieko office owuok oyebe pikipiki otere ot. Kibete ot agamna uru onge gimotimo kuma beteno. Koseneno news ne obio nindo. Onge gimotimo, onge gima energy mochamo no okonyo go del. Kasi ngini energy no kokitiyo kode mondo konyi olokre emo. Olokre to bedo mo kasto koro kilo ni dhi malo. Nyaka ni wachak go mbaka ni ne en esandi onego bed kama sandi onego bed kama san ma standard ma wawueni en sana marom nade onye san ma rom gigirani en marom wi glass di kosen san marom gi mesa marom nade kechedi kapodo ni kama ti wacho ni ngade nus konchiel a lot kaito konchiel nus makoni ni ingado iketo alode kaito komachielo cha iketo starchy foods mchele koni iketo proteins ringo kata oganda katango standard plates. What better mang'eny. Koro standard plate gina the medium plates moko mwane ne chirogi. Maybe melamine gi mwane ne chirogi. Medium size. Ok large moko mwane ne otendegi ma san rom kaka tray. Topek mano tray mano ok en kata san. But wacho ni en medium round plate mane monego bed ni watiyogo. Ikwa bi watigi sende moko. Ket kitiyo gi san maduong portions ng'eni dhi malo. Aki wacho ni iketo nus a lot but carbohydrates ka bo bedo mang'eny to bo hinyo dhano. Be kiko bed matin ahinya nikech bende kikete matin ahinya ok idhi yudo moromo dendi. Makema kanyo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu food groups chiemo kikisud kata matin. When your kids learn to be independent, you're giving them a great start. Prestige Margarine. It all starts with a great start. Now comes in the original and vanilla flavor. May you be blessed in your coming in and your going out. May your name be mentioned in a room filled with opportunities. May you have a Midas touch, and everything you touch, may it turn into gold. Blessings. Dial *811 402 hash to get blessed. Ya baher. Amosi kanya madam. Berahinya Jay. Nyisa ni nyathina nitie kanye. Teacher Beach kocha kore sangwen wakelo ni ngoma mobedo pre-design makare. Ramogi TV biro kanyakla kachiel kod Ramogi Radio kama bende Stima Riwo Record P
intie kikubed mabor nyaka mgenyen kech kai e kumi yudo gik mamit kabisa e Ramogi Night Disco. The entertainer wajo maintain your position. Idhi yuda kanyo kika fire gudi local instrumental wawachoni kete manaka. Teacher Beach ka Teacher Beach Sang'wen Otieno. All well-meaning Kenyans must oppose the Finance Bill 2024 and have thus instructed all our parliamentary members to lead from the front in rejecting this punitive bill in its totality. Kweth mar Azimio nyiso jood bura mage mondo bi owitoko paro mar chik mar omenda ma higani ka ochwale od bura. Riwruogo kinde ma pacho ka LSK okwedo monj manotimore nyoro e doho ma Makadara. We are at 11,400 pints of blood in a year, but we are not able to meet that. Currently, we make in around 6,000, for 6,400 and something. Jokanye kaunti ma Homa Bay yuago nok mar remo ka gikwayo jopiny owuog oko mar golo remo. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu kawuono wang'iyo food groups kachiel kod tijegi wapuonjore weche mang'eny mokalo emomiyo wantiere kod chenro mar penj laktar. Ing'eyo ni to seche michiemo ichamo ang'o, san mitiyo godo en san machal nade, to seche ma ipango sandi ipange e yo machalo nade, ikete ma chiemo mamit ni emiketo mang'eny kosi kete ma chiemo madhi konyi saidi emiketo mang'eny, to mok idhi tiyo godo ahinya kaka chiemo kaka starchy foods, carbohydrates tiketo matin ahinya seche magotieno kidhi nindo nikech onge kama idhi tiye kod chiemo. Gedwa ni mondo miwangi ane chiemo kaka maga protein mabende ni se chako mulo chien kacha. Wayudo sana ni hapa ni wamul sana ni matin monde ka wadhi nyime. Kore no sana ni nitie golemo to nitie galode mopogore. Eno ka wan gi broccoli, wan gi peas kacha, wan galode mamajan kacha, wan gi kitungu. Koro ko wacha lode, oko wach mana lode mamajan kende. Ging'eny. Kate do chiemo na gi kitungu gi nyanya kanye magibete. Kasto olemo be anya keto tenge kacha matin. Koro magi gin alode. Kasti neno chiemo manigi carbohydrates gintie e nus ma side masan gintie nus koro en a quarter. Kasto wan gi chiemo manigi proteins be en a quarter. Koro mega kasanwa onego be ni chalo seche ma wachiemo. To ok chalo kama dichiel en kama breakfast en kama lunch en kama gotieno. Kore ka bende wantiere kod snacks. Wacho ni nyithindo nyaka bed gi snacks dongo nyaka bed gi snacks pek mine madhodho nyaka bed babumulo bang'e matin. Wang'iye ni kidienje mag chiemo mag proteins gine group mane to gima duong' en ang'o? Koro proteins mar ariyo man gi pulses. Proteins nitie group mano kwa bi group ma joma dongo nuts and seeds mano proteins. Kwa bi fleshy foods kuma nitie ring'o, nitie rech, nitie omena, nitie matumbo, nitie gweno, nitie kata winy be nitie joma chamo. Ni mano be proteins mago grube adek, eggs mago proteins mago grube ang'wen. Kore kidienje wagi proteins nitie groups ang'wen. Wapogo gi kamano mondo dhano elewa mayot kaso kata ka gipango chiemo to gipango chiemo e yo ma kulingana gi gima ginyalo yudo gi yuto margi gi gima ginya be yude alwora gi. Koro proteins konyo mondo olos gik mwaluongo ni cells manyien kasto be oloso cells o repair cells manyien e del. Cells manitie e del. Kasto proteins be nya konyo miyo ng'ato teko kata ni ok cham chiemo manigi carbohydrates moromo kata chiemo manigi modhi moromo. Koko cham mago to proteins nya biro mondo med teko e dend dhano be. To proteins be miyo dhano mondo odong maber. Cells gi tissues fuonde mek dhano omiyo dend dhano mondo odong maber. Wang'iye ne joka chak dairy ko dairy products gine group man we will gi mano dairy and dairy products bentie group ma proteins. Koro kidienje wagi proteins gine groups abich. Thoth ni wantiere kod jomoko ma wacho ni gin ogin lactose tolerant to thoth ni wayudo ni chak kachiel ng'eny kidienje mag chak nyalo bedo kod lactose to wadwa ni mondo bijite oyud grubni mar chiemo mabende ni kidienje mar protein. Ji aina gi inyalo konye nade?
Koro lure ka ng'ato nigi tuo mar lactose intolerant, nitie chege moko matindi loso maonge lactose free. Koro mane minya nyisgi ni gitigo. O makoro ber king'eyori. Ber king'eyori nikech kata nyithindo kichako miyo nyathi chiemo to kineno ka o react gi gimoro onego bed ni ilokone. Koro kata joma nigi lactose intolerant condition, nitie chege moko kata nitie yogurt, kata nitie products moko mek dairy maonge lactose. Koro onego bed ni ing'eyo kasto kidhi nyiewo tinyiewo maonge go. Bechgi mani malo? Bechgi to ni malo. Wang'e ne weche mag bedo kod pi moromo e del, wanyalo wacho kata ni weche mag hydration nikech wamulo grube mopogore mag chiemo. Pi luare group mane kata gigo ma imadho luare group mane ma hydrate del kata maketo pi bede del e yo makare? Koro pi en mana stand alone. Chiemo moro amora ma ng'ato chamo onego bed ni iwacho ni odiochieng' achiel onego bed ni wamadho glasses 7 mek pi. To konego bed ni wamadho pi kiwinjo riyo. Pi onego bed ni madha kaka tabia ma in go. Ok ni kiwinjo riyo kore kimadho pi. Nikech by the time iwinjo riyo to dendi ok dhi maber. Onego bed ni pi en gima wamadho sate. To nitie gik momadho kaka chai, nitie gik momadho kaka nyuka. Gin gi gik moko e igi mabe nya konyowa e del, lakini pi be nitie kanyo. But ber ka pi omadha a stand alone glasses 7 e odiochieng'. Koro inya bedo abeda gabet ni kichiewo gokinyi inya madho kata pi maliet. Inya madho kata pi maliet gokinyi. Kok idwa madho, nitie jomoko mok nya madho pi mang'ich. Ka gimadho pi mang'ich seche moko gin gi shida moro ama ok gidwa dwaya. But imanyo gima ineno ka nya konyi madh pi. Nikech kimadho chai ok anya to ni yudo pi moromo. Kimadho nyuka ok anya to ni yudo pi moromo. Pi bo onego bed ni madha thenge. Onego bed ni watiyo gi man nikech samoro winjo glasses 7, samoro winjo glasses 12, samoro winjo glasses. Koro onego bed ni watiyo gi mane? Gima obedo recommended gi migawo ma afya en glasses 7 e odiochieng' achiel. Ok wanyal bedo kod pi mang'eny saidi e del seche modha ok ni kiwinjo riyo. Nikech seche mwinjo riyo no to boyudo ka gimoro sechako kethore e del, sechako bedo dehydrated. Manyiso ni gimoro cells gi osechako ywak gi magi tuo. Emomiyo wuongo wacho ni adwaro pi. Seche ma imodho pi sasa ma idware kata sasa bi chiemo. Awinjoga ok ang'e nyalo nyisa adiera mantiere kanyo ni ng'ato nyalo bedo kod pi mang'eny saidi e del ma bende biro wito chumbi mamoko mantiere e del ma bende biro miyo samoro koro remo koro bedo mochot kata mayot ahinya. Ok ang'eyo adiera mantiere kanyo. Ka ng'ato modho pi aoyaye ka ok ong'eyo kaka omodhe. Ok anya wacho ni ng'ato nya bedo gi pi excess unless ni nitie fuonde ni moko, nitie organs moko kaka kidney mok nyal filter, ok nya tiyo tich monego bed ni gitiyo. Kok ginya tiyo tich no ema kimodho pi mang'eny to tiende ni nya kuot. Iwacho ni en gi gimiluongo ni edema, tiende ni kuot. But kionge any other condition to pi onge shida mora. Nikech science wacho ni 60% del dhano en aina gi pi. Koro pi bera e dend dhano unless in gi conditions moko kaka kidney problem. Okay. Wadwani mondo mi wang'iyane yo machielo bende kotenore kod grube mane wawuoyecha. Mana kaka ne wapango chiemo ne nyathi ma ja grade 2 cha, adwani mondo mi koro wapange chiemo kwatiyo kod grube duto te ne miyo mapek mano mana ranyisi. Koro mano ing'e seche machiwo ranyisi kamano timiyo ng'ato idea kata imiyo ng'ato yo machielo monyalo pango godo miki. Owacho ni antiere kod miyo mapek kata antiere kod miyo madhodho. Wapang ne chiemo, wapang ne breakfast, kaito wapang ne lunch, wapang ne chiemo otieno kod snacks nikech iwacho ni onego bed gi chiemo adi? Chiemo di uchele e odiechieng'. Mine mapek kata mine madhodho. Mine mapek chiemo di uchele odiechieng', mine madhodho chiemo di 7. Lakini ok onego bed ni gin chiemo mang'eny ahinya. Ochiemo matis but di ng'eny e odiechieng'. Koro gokinyi mama ni nya chamo wacho ni otedo to maybe mchele odong' golayo galot. Onya chamo mchele gokinyi golayo ni galot. Kochopo saa 4 onya madho ama onya chamo kata njugu. Kochopo saa 7 mama ni nya chamo kata kuon gi bo gomena. Twarango chiwo ma udre mayot. Kochopo saa 10 onya madho chai. Saa 11 12 waluonge ni small meal.
oken chiemo ma ng'eny ahinya lakini small meal. Onya kata chamo nyoyo, ama onya kata chamo kuon, ama onya kata chamo awachi ni onya chamo maybe mchele kata galot kanda. Alafu gotieno chamo meal moro onya chamo kuon gi rech kata kuon gi maini galot. Koro chiemo ni wapangone mine marachocho gani kipangone kamano to mano chiemo oneno mang'eny ahinya. To owacho ni yabo bir ang'o lakini onyiso ni ok onego bed ni gibet mang'eny ahinya, gibet mapiso lakini mang'eny e odiochieng', mano diuchiel. Matindo tindo lakini ding'eny. Wang'e jogo makoro higi oseniang' kata jogo makoro osebedo joma dongo, wang'e ni timings mag chiemo kako onego bed ni bet kaka mine mapek iwacho ni onego bed ni chiemo diuchiel dibiriyo kata mine madhodho dibiriyo odiochieng'. Jogo ma higi oseniang' samoro tuoche bende osedonjo e dendgi, samoro ok ginyal sudo. Timings mag chiembgi onego bed ni chalo nade? Jogo ma hikgi ng'eny onego bed ni gichiemo kaka jomoko. Chiemo adek madongo gi snacks. Lakini nitie gik monego bed ni korwa punguza. Starchy food onego bed ni punguza nikech moko mang'eny gibet abira nikech hik gibe ng'eny. Koro onego bed ni wari starchy food, wari reduce sukari mang'eny, wari reduce chiemo manigi chumbi mang'eny, chiemo manigi mo mang'eny. Kasto nitie kama kaka onego bed ni gichiemo lakini mato koro wapunguza matin, wamedo olemo kata wamedo proteins. Koro nyabedo kamae. Wanya krose kamae. Nikech ok gihitaji energy mang'eny, nikech gik ma gitimo mang'eny be onge. Kasto nikech gik mang'eny nitie be kako onego bed ni iloso negi chiemo onge. Koro imiyo gi chiemo mayot ma ginyalo chamo mayot nikech seche moko be nyamo chiemo be tek. Koro iketo chiemo kod chiemo mabende tije yot nyalo regore mayot. Winjo ga nitie chiemo moko mabende ok regre mayot e ich. Kaka mane mathoth mayot e ich? Chiemo regre mayot e ich. Maki chamo to budho ka wang'e ne jalony ka rimo pok obedo digested morumo kimo koda kidienje mamoko mag proteins. Awach ni chiemo depend digestion be depend gi dhano gi kaka chiemo metabolism ma dhano. But awach ni alode gi proteins digestion margi ok ni piyo compared to carbohydrates bedo digested very fast, but nitie chiemo mabe ok be digested very fast, waluongo gi ni whole grains. Mori nyalo nono kanyo matin kiye kar plate ni kar san chiemo ma gi jok mosebet moniang' ni wacho ni sani koro wanyalo ng'ade gi diere kama awacho ni wanyalo ng'ade gi diere kamano to wamedo alode koro bathe koni wamedo alode kachiel kod olembe kachiel kod olembe nikech ogihitaji chiemo mamiyo gi energy, nikech kimiyo gi chiemo man gi carbohydrates mang'eny be nyamiyo kilo gi dhi malo kaso giyudo tuoche moko kaka mixed gi pressure. Ilero no maber mokalo kwa tieko twagni odiochieng' ma kawuono adwa ni mondo mi koro imiwa tips kata gigo ma wiwa ok onego bed ni wil godo kotenore kod chenrowa ma kawuono. Food groups gin kidienje mopogore opogore mag chiemo, ong'ad gi e grube mang'eny mopogore opogore. Group maduong' en mar chiemb carbohydrates kama oting'o kuon, mchele, chapat, rabuon, nduma kod weche ma kamago. Gima ok diher mondo wiwa wil godo kotenore kod chenro ma kawuono mar food groups. Gima ok daher ni wiwa wil go ni wacham chiemo ma wagole puothe mang'eny rather than chamo chiemo ma wanyewe processed wanyewe dukni. Kasto alode be wacham mang'eny. To alot iwanya tedo mu wachame ken majan. Ok ochuno nyak wachame ken brown mondo miwa madili monego bed ni dendwa betgo. Pi ba wacho ni onego bed ni wamadho kata ko ken food groups lakini wiwa kik wil gi madho pi. Bokonyo to kimadho pi imadho pi kok iwinjriyo ikete ni en tabia ni mapile pile masaka sa modho pi. Kasto food groups gi waketo gi kuonde mang'eny kata buge mine me clinic nitie food groups mek nyithindo gi mek joma dongo. Wahinyi somo bugego mondo wapuonjre. Erokamano ahinya. Amor mokalo mar bedo kodi e penj laktar odiochieng' ma kawuono. Pono ni ng'ato dwa tudore kodi inyalo yudi kanye mondo mi twagni owuok e studio ka to dhi nyime gi oko kocha. Natiyo Kisumu East Sub County, atiyo sibtende gote, lakini namba na en 070 27 3 4 4
847. Inyalo nwenwa namba 072734849 koro wanyalalre kasto wawuoyo waneno kaka wakonyo jopiny. Erokamano ahinya. Ageni kaluongi kendo tibo biro e penj laktar. Kamwacho ni ngima en mwandu. Ngima en mwandu. In gimichamo e in. Iketo gik makare dendi manena. Iketo gik makare dendi manena. Iwinjo kowuok kuom jolony, mowuolonye weche mag chiemo. Ni kaber to chiemo ma owuok e lo ber saidi. To chiemo kaka mag carbohydrate kuon, bende kaka higni medo sudo, inyalo neno kaka imedo ng'ado gi mos mondo mi iduok thuolo ni chien mar bedo kod ratin mamalo ma bende biro kelo ni complications kata chandruoge mang'eny. Iluonga ni Ruth Otieno, nyaka kendo odiechieng' machielo, oriti masani.